tap me odi mbuguru nyalo bedo siling ariyo. Iluongo ni poverty tax. Mondo mi wabed gi lwasi makare ma an kaka Hesbon Omollo ka yawo kambi na Nairobi ka tamiyo jatich 50,000 to ng'eno nyalo dak e ot mochulo rent siling 20,000 ma ok ochulo 40,000 odhi bedo gi ngima maber. Ang'eni an kaka an kata joma nigi yuto mamalo pek ni kuomwa to onge piny mosedongore ka the main factor mar production ma en leba ni beche ni malo. Ang'o momiyo leba bedo malo? En ni kasi mi mshahara tidwa dhi dak nang'o? Kama idake ichulo rent. Ka rent ni malo idhi hinyori. Sirkal gima gitimo ni dhi duoko bech rent piny. To imbe in gi thuolo mar ng'iewo ot obed mari. So en gima konyo. Mane momiyo nitie component ma social maneno ni ware waduto wate. Nikech nyaka ibed ni in ok idag maber to kidhi ni Nairobi kae kidhi Karen ka dhano dak maber. Kilimani ka ji odak maber. To kidhi Kibera ka dhano dak marach mok digom ni dhano ma Nyasaye ochweyo odak kamano. Ni mano ka sirkal otimo to rach. Onyalo bedo mapek gi sani. Kendo ang'eyo ni ka oseyudo kukune maber bang' higni moko adek kanyo to koro sirkal dhi weye nikech oseloso chenro ma koro dongorego. Higni machien ka ne wagero estate mina Nairobi ka kata Kisumu kata mana Homa Bay gini noger gi national housing ne en taxes ema nogerogi. So mano is important for the future mar Kenya. Mar adek en wach SHA. Ni chien kacha NHIF ne nigi dhano 7,000,000 kende mane gindiko. Gi kawuono sama wuoyo ni dhano 25,000,000 osendiki kaka jogo manie SHA. To SHA ni nigi gimoro ni Taifa Care ma kara mora ma ok nyalo dhi e level 1, level 2, level 3 hospital ma thiedhe moko chulo. Ni wat ni moro mane chandi no mbija. An gi tuo dialysis kidi sukari obara kora dhi e dialysis idwa na chula 10,000. Sane sirkal chulo ni ngata nono. Accident omaki itero e hospital. Sane mano is now covered. Chronic diseases gi emergency gi gik makamago sani ichulo nono ne jo Kenya te. Koro mana ma enhance en moro ma koro kidwaro thieth mamoko mopogore ka. Wan gi gimino ni community health promoters 107,000 mondiki matije ni wuothe dhot ka dhot mondo mi ka in gi tuo sukari to gifwenye chon. Mondo mi gitim nonro ka in gi ich kaka miyo matin. To ging'e ni to ere kaka ikonyi mondo mi mortality kata tho mag nyithindo ma tho bang' kapok ochopo higni 5 mago dok piny nikech chenro ma sirkal okelogi. So miyo nitiere ber ma okelo. Ni machacha an gi ne NHIF ong'eya. Kendo kana chulo NHIF tinyisa ni rit dweche 3 ka dhi thiedhi. SHA ne tichulo sani thiedhi sani. Tang'o miyo jopiny ok mor gi gini. Ok gimorgo mana jomok morgo kawuono nitie SHA kende kata chenro madhi mbele mang'eny mag mane momiyo ineno ka pimo gini gigi sama pod okel gini ka pod gi wendo koka gichako ni to rach gi emineno to bang'e ka gisetegno to koro ji bro morgo. But adwa miyi ranyisi mogo mar kuon mwatedo ni sama ne wating'o sufria cha beche ne nadi dong ne 200 gi wiye to noduogo mochopo nyaka 140 sani kidhi ng'iewo gorogoro mapok oregi en siling 70-75. Mano nyiso ni chenro nitie makare. Ting'e ni kaka japiny dhano mor gi marache ma